Kweni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua koro ka wacho nitiere jok machano thulo oko gai mar doho Martha Koome apisi. Gachagua masano osebedo ka kuoro ka bende wacho weche mopogore e nyim piny owacho ok mor kod chung mar doho magitimore mana ndalo machuok bang' gai mar doho Martha Koome yange kendo ywak ni jorit ne ong'wan kod piny owacho. Gachagua loso e kanisa mar PCA Bade Mameru. Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu.